Kwan mamalo mag joma chuo mawuok e kaunti nogo ma Nandi koro yango ni osebedo ka koro ka ok ngimagi kaluwore koda dang'ni mar paro kaachiel bende koda tungni e mier ma giwuokie. Maendi koro miyo piny owacho ka okalo kuom jotend loch nanga koda apisas mag obila koro jiwo mar mondo mi oganda obed kawuoyo e kinde ma gintiere koda dang'ni mar paro, kendo ute lamo bende koro kwayo mar mondo mi odonji chiwo hocho makende mar mondo mi tiek achiedh nade ma kamano ma nyaka gisani oseweyo kanyindo ka kwan mathoth magiko mag oganda okawo oko ngimagi e yore geko mopogore opogore. Kwa hivyo ningeomba katika mikutano ya pale vijijini, katika baraza, viongozi wa makanisa, tujaribu kuelimisha wananchi. Mtu akiwa na shida anapaswa kufanya nini? Njia moja ya kutatua shida ama msongo wa mawazo ni kueleza rafiki yako kile ambacho unapitia. Kama bibi anakuchapa, tafuta mzee wa rika yako, nenda umwambie bibi yangu siku hizi ananichapa. Atakwambia vile unaweza ukasaidika. Ikiwa pengine hauna rafiki kama mzee, unaweza ukapelekea ujumbe, nenda kwa ofisi ya chief. Eleza chifu wako kwamba bibi yangu siku hizi ananinyima chakula. Yeye na watoto wake wameungana wananihangaisha kwa boma. Na utaona chief atachukua hatua, atachukua hiyo kesi, ataitatua. Badala ya wewe kuamua kwamba dunia imefika mwisho,